Ineno ka piny osiko mana ka nigi pi, piny osiko mana ka nigi weather maber kendo faida ni malo. Koro maduong' moloyo ni call ma kerwa oketo ni wakawe uru ma serious to wabiro yudo faida mang'eny kendo kata mana flooding matimore kaka gwengewa kaka kuonde ma plain ka wamedo pidho yien wabiro yudo ka gik machandowa kaka floods dok chien to kendo kwa harvest pi ma sani dhi oko no to wanyalo tiyo godo kuom kinde ma malach ma ka koro kata ka oro biro to oro biro mana dakika matin to pi ochako duogo. Koro yien biro konyowa gi ma nikech yien kano pi mang'eny to kendo pigegi kokano underground to ndalo ma piny otuo to nyalo ywayo gi malo to kendo gibedo available kata ne plants. Emomiyo ineno kwawacho ni agroforestry tree species ber ka wapidhe puothe nikech sama giginene pi gikano pi e tiendegi go to cham be yudo faida. Erokamano ahinya. Kwadhi ka watieko, nitiere okang' machielo mantiere kar ka. Jatend piny Kenya nigi geno mano mar chopo kwan maromo yiende bilion 15.